keyo. Jatend duond bura mar na Kenya Karua okoni okenge manokawo gi ogai mar ODM Raila Odinga yande otamo wang'e gino manomiyo owuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Martha wacho ni ne gibedo kod gwenyruok e chung' mar siasa gi Raila Odinga kaluwore ni ne odonjo e sirikal kendo tiyo kanyakla gi Kenya Kwanza ka okodeo midhiero ma oganda jo Kenya osebedo kakadho. Walter Nyambaga chakonwa chenro mar migago gi report no e yo machal kod ma. Ka oloso ko Citizen TV odhiambo manyoro, jatend na Kenya Karua koni ogai mar Azimio Raila Odinga nyocho tamo wang'e kendo bedo gele ka opando pache kinde ka kinde gino mane omiyo wuok Azimio. Obviously disappointed, and as you saw, NAK Kenya gave notice to withdraw from Azimio. Yes, we have differed on principle with Raila Odinga, but there is no animosity between us. Karua koni ne giloso Azimio, kata kamano ne oyango ni pogruok e paro ne nyalo betie. Ne gichano loso moko ketie lela. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo gisani ochikore ka ogunde kendo wuok Azimio. If we were in government, and this is something we both knew, that a day could come when we differ on principle, we would be able to discuss it, and that's what I used to say during the campaign. You discuss it in-house. But you see now, Raila sort of withdrew to campaign for the AU seat, for which he needs government backing. Okoni okang' mar ODM donje sirikal en duoko chien dwaro mar jopiny mane geto yudo lokruok makare e yor telo. A very interesting confession by my former boss in the presidential elections and in Azimio, Raila Odinga. He first denied that ODM had entered government, and he said they had entered as individuals. Now what he said yesterday makes it obvious that he actually nominated them and gave them over to government. Whether from Azimio... Martha, wacho ni jotend migepe mopodhi kawuono, orem chia mar bede apisi ka Karua, ochayo od bura kolero ni onge kod thoche mar tamore gima sirikal mamalo dwaro. Firstly, I think that the cabinet nominations are a diversionary tactic, and the vetting becomes a circus in parliament, another discredited institution. Karua dok ne riwruok mar gi mama sa mar Kenya mar Kamwene kendo koni onge rach chako riwruok makamano ni mar gin bende gigeto yudo thuolo sirikal. About Kamwene and Remuru 3, it is not wrong to organize around communities, so long as that organization is not intended to hurt the rights of others. The issues we were raising in Mount Kenya, which were about the very same finance bill 2024, which was later to be withdrawn, were issues affecting the rest of Kenya. But Mount Kenya seemed to be under psychological lock and even physical lock, because during the Azimio demonstrations, we were completely barred from penetrating Mount Kenya. Martha koni jatend piny William Ruto nyaka tang' ni mar joma tindo ok mor kod kit telo mare gisani, kendo kata loko jotend migepe ok norese e lwet rowere mag Gen Z. Ruto got the message that the people want him to go. They want a fresh start, and literally his mandate was withdrawn. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jonyuol mawuok Thika